wazungu. Temakoro jopiny moko wacho ni ma one term. One term? Miso ni usechung ni koro dhi chungi jatelo William Ruto higa mar 2027. One to pok wawacho one term. One term ni joma wacho gin wamunyorogi. To penjo madwa penjogi. Abe ise kuna ni Thursday tich ang'wen be dwara. Koro adhi awuogi wamunyorogi. Dhok ma giwinjo nikech dholuo ni chandogi. Dhok ma giwinjo en dhom chieng' tich ang'wen okinyi saa 12:30 adhi biro. Ing'eyo Ruto nitie gik mosetimo. Mokwongo kata gitiyo kata ok giti to gin gik moseketo mo implement. SHA for example, Social Health Authority ma en chief Social Health Insurance Fund ma luore level mar hospital midhiye tichulo ni teka ni se register tichulo ni SHA mano mar hospital. Kuom wacho ne one term, jok ma wacho one term iluongo ni wamunyoro team ni gimiwa alternative ni one wawacho ni SHA ni ok ber. Kuom weche mag health alternative wa enma Ruto sani ya udi miluongo na affordable housing nyo wan kode Kisumu Makasembo nyo wan kode Kirembe nitiere mitimo Lumumba kidhi Homa Bay nitiere 200 units marumo kacha Migori nitiere housing madhi mbele. Jogo nyiswa alternative margi nikoro kowuok e weche mag housing gi wan wadhi time kama ok wadhi kawo tax kuom ng'ato mar 2.5% of salary mari wan wadhi gere gi pesa ma wane mwang'e kuma ne wause kahawa wayudo mane mwadwane gi wachnwa kaito gicha ginyiswa ne ya e yore makoro jo Nyanza dhi yudo mapok ne giyudo nyaka nenigi giwachnwa ni wan uno kudhi yudo 66 un koro wadhi miyo 300 yore 300 e higa ka higa. Tiende ni wadwaro alternative margi ok lando ni Ruto one term